Ji ariyo moko wito ngimagi bang' nyamburko mane giidho lutre e yawo maduong' yo ma Juja e kaunti ma Kiambu. Joneno wacho ni nyamburko no ne ni kod ji ariyo ma gin dereva kod miyo moro. Giduto ne giwito ngimagi ka gima nomiyo nyamburko no lwar to pok oyangore. Ringre miyo no ne osegolo oko e pi ka jago abal medo manyo ringre jariemb nyamburko. MCA ma alworano miluongo ni Ngatha Wambiri okwayo piny owacho mondo oket ohinga moro mabiro konyo e geng'o masira ma kamago. Tulilaukia hii shughuli ambapo bado tunang'ang'ana kutafuta mwili wa mwenda zake ambaye kunasemekana alikuwa ndani ya gari, na bado tunaendelea juu kwa sasa tumepata gari mahali iko ambapo ionekane, lakini already tushaipata. Lakini kabla tuitoe tunashughulikia kwanza kushughulikia mwili ambao kwanza tutautoa, alafu baadaye tutoe gari. Tukiendelea kama kiongozi hapa, niko na mswada nataka kuleta kwa bunge ili all the dams sikue zimesigirwa, tuone vile kama tutasia watu kupoteza maisha yao juu ya damu.